duond onagi. Ma en duond onagi. Mana kama nonya kwa ramagajuan kamora mara mintira kautulu makende maruaki kendo e chendro mar duondo nagi e chunyo nagi TV chendro makelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wakelo ne kacha jotelo mopogore opogore kendo kwago mbaka nyaka ramagajuan e wi gigo mopogore opogore weche mag siasa, weche somo, weche puro kaka wuono tarik 20 dwe mar ang'wen 2026 chieng' wuok tich na wanyisi na wadhi kelo ne kacha jachung' kata ma bende dwaro komno mar seneta county no ma Siaya. Chunyo nagi TV omolo chieng' kawuono nyaka county no ma Siaya kama wan kande kaachiel koda ilongo ni Nick Ongoro ma en director kacha mar Thuon Gweno Foundation kaachiel koda bende en gi kamoro kacha milongo ni Geno Group kata umbrella ma bende oting'o kembe mopogore opogore. En wuoyi matin ma bende koro wuok oko mar neno ni okelo kacha lokruok mopogore opogore e Siaya County e okang' no mar bedo senator. Kauthul makende maruaki Chunyo nagi TV, lower Facebook pages Chunyo nagi TV, TikTok Chunyo nagi TV, YouTube Chunyo nagi TV, kamata i channel anan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 wachako channel ne yono machalo koda kamandie. Mgusindika kauthul makende ma ruaki Chunyo nagi TV kendo goni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mari ma mondo iwuog nyaka Siaya. Kikalo county michopo Kisumu. Erokamano maduong' ahinya mondo michop kendo twag gi jo oganda kaachiel kod jo Siaya duto. Inyalo wacho nang'o kwachako? Erokamano maduong'. Mokwongo aduoko ne Ruoth Nyasaye erokamano komiwa nafas ma waneno odiochieng' ma kawuono ni. Mar ariyo arwako onagi Chunyo nagi TV. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Kawachaka nitiere samoro oganda moko ma bende penjore ni to Nick Ongoro ne jakanye ma wuod Seme wuod Siaya kosa jak ma Siaya? Nick Ongoro ni wuod Alego gi tiende. Wuod Alego kamoro Nagoro Yumbi. Yes. Munyuli kanyo. Mane monyuo kae ok ni nyulo. Kanye madonge. Kanyo be masumbi. Erokamano. Maybe kwachaka gi nonro mari matin nyiswa ni to wuodhi mar bedo senator ne mokwongo japiny diher mar ng'eyo ni to mopogore gi Thuon Gweno Foundation ne nyiswa ni to Thuon Foundation mari ni ere kaka ikonyo godo jogo ma bende ni Siaya kata kaka mulo ngima mar oganda?
Thuon Gweno Foundation ne achako higa 2020 nono. To nachake kaluwore gi story na. Ngimana kaka nadongo gi chandruok makale bwo piny ka. Thuon Gweno Foundation it is an organization ma 10% mar profit mayude kambina I inject in that program. The focus and supporting the boy child. I felt that boy child have been neglected in our society, unlike old days. Mane wachiga ni wuoyi siro. Tinde yudo ka every organization mabiro support ng'ama miyo departments mang'eny. The focus is too much on ladies neglecting the boy child. Koro mane momiyo nachako Thuon Gweno Foundation. Tiluonge ni Thuon Gweno to represent the boy. Ngeno dala ka dala nyaka yudie Thuon Gweno. And Thuon Gweno is a fighter. It's a territory protector. Thuon Gweno en bende ni winyo mong'e rito sa. Kuchopo sa unga uchiel uthieno nyaka okogi. Mane momiyo ne wachako foundation ni Thuon Gweno to represent the young person, the young man. Kiwacho ni kalure gi sigandi, tende ni temo wacho nade. Ing'amo dongo machalo nade? Anonyuola ich Simba. To maisha nokobedo maber. Maisha nokobedo maber, mano chuna nyaka ma drop school e class 6. Aluny primary school higa 2011. Ma otera bedo jakwath kamoro gweng'wa kucha ne Mbaga. To ne lit naga kan jakwath. To aneno nyithindo wetena rikana kadhi e skul. Nko pineno lek masani amanyo. Nan ga kode kapod awaso malo. Nen ga tie kansila more gweng'wa maniluongo ni kansila Owino Nyakako. Koro anytime ma kansila Owino Nyakako ne kalo gari nyaka na ring ga mawerni. Kendo no heraga kokalo dhrangawa nyaka ochung'. Kendo nyaka werni. Na admire iga kendo na ngimana kana tin nene pacha. Nadwa na som chiemo rabedi ka kansila Owino Nyakako. Koro ne lit naga kalek na naneno katho madhi skul. Koro kama nakwaye ni ngima be nok ber ni sanda. Ing'ang'a jakwath kaka isanda. Nigoya nyaka gumpi no. Idake gweng' mok maru. Gweng' mok maru. Ting'ang'a jakwath kako cha. So ne lit naga na yuakga. Asika yuak. Sama kwayo taneno nyithindo wetena ka ginto gidhi e skul. Especially bana kanoromo ga so 9. Ini aora ikwayo olang' mar so 9 no yuakga. Got nini Mbaga primary. It was so painful. Koro chieng' moro apondo. Nikuwa pinichula 500. First month okichula. Second month okichula. Tichanda. Ok mi chiemo maber. Nyithindo bende goyi. Ionge duol. Uchai. Mention them all. Ing'e kaka jakwath ichandoga. Koro chieng' moro nawinjo ni nyamin mama wa moro. Nigatie Busia. Miluongo no Florence. Koro naponde dalani. Kapod ji nindo kogwen. Adhi manyo nyamin mama mondo duoka e skul. Man Busia. Busia ka be pok ne dhi. Pok na dhi. Ndalo no you can imagine kaka Siaya town e chal. Ne chalo kundu dhok. It's the only center ma an asenen. Koro kapondo okinyi achako wuoth kuwuok tok got Mbaga. Yo bende akia maber. Kachopo gimoro saa 8 kama. Yaka nasekalo Ugunja. To aneno mani wuotho. Awuotho gi tienda. An go nyasa mar Aluny primary ma konchiel koni Obao kod top mar Manchester United AIG number 11 Geeks. Koro kasekalo Ugunja taneno gari moro ne biro pickup mar Coca-Cola. Ting'eni skul ndalo cha ni puonjo waga road signs. Koro no puonjwa ni kidwaro kwayo lift tingo badi kama. Koro aneno geche ne kala gata ating'o bada to machung' onge. Koro gari ma Coca-Cola ni kana chungo to nochung'. Koth be ne biro. Takwayo gi lift. I think nene ok gin joluo. Kana kwayo gi lift. Kijana panda. Aidho. That's how I found myself in Busia. Stranded. Nukuop an ang'eyo kaka nyathi gweng' no. Ing'e ni gweng' kocha. So long ing'e nying ng'ato. Inya yudo godo ng'ato. Koro an stranded the stage ma Busia ka apenjo Florence. Ng'among'e Florence no bende onge.
koro ji nena mana ka ng'amoro ma wiye rach. Koro atem explain myself ni mon mane uso kanyo plus jobo ing'ang'a tension nyathi molal kaka koro ji luoro. Tema ng'ato dwachie ni nyathini kawuok Agoro Yombe to en nyakwar Odote Polongoma, wadgi kwarwa ne janyatiti Lucas Odote mane werga nyatiti is the late now. To kowuok kono to ang'eye an aduoke momako bada, aparo ni notiyo nen manamba. To ka otere gari moro ne transist from Busia to Nairobi niluongo ni Kogelo. Kokete e gari no nobro biro kawa, he never showed up. To osiepa ndalono chien Okawi kacha notiere nowara. Nowara lema kama nan gi yie mopong'. Koro kan okete mama une onge gi seche gi jonyuol. Nonyuola ich Simba, mama wa pok naneno those days. I came to meet my mother in 2014. Koro he never showed up. Tabenda lema tawacho kagari ochako dhi. Awacho ni Jehova Nyasaye kamana ninde ine ming'eyo. Gimana chami ine ming'eyo. The following day I founded myself in Nairobi. A town of many cars, a town of many from Busia to yudori Nairobi. Wadhi Nairobi, dong no kalore gari cha. Koro kwa dhi Nairobi machako Dagoe Street. Mano 2011. Ing'e kamoro na Aga Khan parking. Joma nitie Aga Khan kanyo. Nayudo gi kanyo, pod gintie kanyo. They know me well. And they can testify on my behalf. Nadak ga parking kanyo. Akweche parking kanyo. Seche moko kanjos riembowa. Seche moko staff mag kanjos man kanyo. Riembowa. Wan chokora. Koro, nangag two bases. Nangag Aga Khan parking ka. Kamana kwayo jomubiro parking. Nato mii coin moro. Kamane kaka na survive Nairobi. Kod Odeon Cinema. Ka Pastor Pius Mwiru. Pastor Pius Mwiru kanyo nenga tiere hotel. Machiege. Koro, I will stand there. Corridor kanyo. Takwayo joma donjo. Ng'ama mi onge. Koro, chiemo ma ji osechamo moweyo. Kaka gweno, ing'e jomomewo kaka gichiemo ka. Ing'e no gweno Ogicham choke. Ogicham choke. Giweyo kanyo to an mage madonjo tachamo. And I survived for 2 good years. I don't count 2011 almost finishing. Koro 2012, 2013. Koro 2013 kadhirum. Taromo gi mama mon Christine Otieno. Ing'e? Christine Otieno. Yeah, jawerni. Ing'e nana jawer. Nawero gospel. Koro kata na street kana ndiko wendena. Tiwero regi street ka. Awero. Koro chieng' moro awuotho River Road. To kawuok Tom Mboya kamaendi kamane Ari Kamau ngatiere River Road. To ayudo nyar Jerusalem, Nyaseme ne ntiere Kamau. Ayudo Onyi Papa J. Majawerni. Kod Ouma basement by then. Ayudo gi kanyo. To I explain myself. Nkok natin tan chokora. Awuotho gutienda nono. Kukni be nokaya. Kukni okayo tiendena. Koro nini ne gimoro mabor kama iluongo nang'o macha Podium. Not podium, gini Stand. Mar duka ka gin gatiere. Koro duka no stand no ne bor na matin. Koro alidho ka kanyo te manya Jerusalem nena. To wacho ni nyathini dwaro ang'o kaendi magichokora. To I explain myself to give me audience ni karaja ajaluo. Ka give me audience to nya Jerusalem duwach no to nyasema okimi nyathini nyafas mondo record wende nego winjie. To gi jokes then nyasema riemba. Koriemba tawuotha tadhi Simba Center. Kadhi Simba Center koro aj mar record wericha nosedonje chunya. Kadhi Simba Center the first floor, I explain myself to them. Hawakunisikiza wakanifukuza. Koro kadhi fourth floor kama Christine Otieno ne ntie no record wende. Tadonjo ta awuoyo gi ja reception. To ja reception oluongo producer niluongo no Bush. Koluongo Bush taparo ni Christine Otieno ne winjo kapimo ni Bush. To ka Bush dwa riemba to Christine owuok e studio kocha to wacho ni Bush mano gweth miriembo. Kik iriemb kaka kamano. Gi Kiswahili usifukuze baraka uje hivyo. Kijana kuja to giluonga to gidonjo koda e studio. To I explain myself.
To Christine Otieno nyiso make a deal gi producer. Ni koro an abo chung' e chulo ne wendego. Christine wacho. Gi kaka ochiemo ka. In minago mana kamodake. Nikop dadhi kode to an gi nyithindo e ot madongo. Nowadays Klinga ne en gi nyithindo manyiri. Koro wuo gi producer ni mondo atim ang'o? Adag e studio ka. Madak e studio ka for about 3 weeks. Gikolo na kukuni, gikonya koro abedo maler matin. Christine onyiewo na lewni. Koro chieng' ma koro idwoka dala. Christine owacho nodwoka dala. Asere kod wenda Akili Zangu Tatu ne gin wenda adek. Wende gi boyiego ni timo maber. Nokatimo maber. Narap. Koro after recording wende gi to gimiya CD gidwa dwoka gitera Bukinya. Christine ogolo pesa, producer ong'adna gari odwoka dala. Bana kana paro thagruok madala. Thagruok manakale dalawa kadanwa. To yudo ka sega watch movie moro mar Kibrito Lwar Pi. Mar Jalango. Ka Jalango timo ga tizi to wacho no Nairobi ka. Kama ne gikwalo nwa ng'wech no ng'inga wanobiro kitanda. Wana muna kodi. Iseneno movie no? Kibrito Lwar Pi. Bana be na wacho. Producer ni noketa gare ni ma neno loko toke. Abenda chomoka. We fair. We fair. Adoke street. Awacho no Nairobi ka ong'inga manobire gi gari. An be chieng' monyaka riemb gari Nairobi ka. Madoke street. Koro this time around okadog kwecho nono. This time around an gi gima kwecho go. In gi gima kwecho kech in gi CD. An gi CD. Koro when I went back, no mia pocket money moro 200 shillings. The same Simba Center ema lure madoke. Ma olosna CDs mokari okora dogo do street. Koro joka do nyocho ng'eya ka jakwecho. To kora duogo kaler. Anie gi lewni moko maler. Story manyisi ni is true. Kidhi Aga Khan parking boys man kanyo, they know me and they testify on my behalf. Koro I would go to somebody kopak tanyise no nyiewo na CD to promote go. Kora uso CDs kama na uso CDs te marumo godo gi Sakaja. By then he was a nominated MP to represent the youths. Karumo go Sakaja to chako ng'onda. Ng'ang'ea. Ing'e ne en ga jawer. No naimba ebu chapa line kidogo. Tarapne. Moja mbili tatu, Akili Zangu Tatu kama soli. To ng'onda by end of it to mia 6,000. Koro komia 6,000 to Dake Street no seola. Adhi Kaloleni Ololo. Next to railway. I rent out mar single fadik. Koro 6,000 nicho e baro diere. Ya baro diere. To ot mar single fadek na paro no ng'ano nogonga. Bana nen mabat makaka gwol chande en reru. Ka reru kalo 6 gokinyi. Tichiew. Niko pinge nani in the box piny. Ichiew midhie gate kucha. Niko kitemo ni dugni go. So adak kanyo ka uso town. Adak ta uso. Then at that time Lady Maureen ne gocho ga Dodis. Nge Dodis. Masani en Kenya Cinema Hotel mosa nintie kanyo majaluo kama. Amin Kenya Cinema. Koro adhi sama Lady Maureen gocho joge gocho kanyo godhiambo. Tabet kanyo. Kochopo gumoro sauchiel kama tawuotho ang'ado Shauri Moyo, City Stadium to antiere Ololo. Odhi kamano 2014 gimoro dwe mar 4 kama. Ali resolution na ma 2014 nene na us CDs na achok pesa doge school nuko podan gi lek nacha. A street kanyo I would go to parliament. Kech newe school ge class auchiel. I would go to parliament. Opposite parliament nitiere chumbe ma fence mar KCC. Tabet kanyo ta admire. Acho ni chieng' moro ode ni nyaka donje. Koro 2014 it was my resolution to go back to school.
So I would sell my CDs. Anyiso ng'ato no auso CDs na mi mondo raise pesa dok e school. And people used to buy. Koro 2014 dwe mara ang'wen kama. Not dwe mara ang'wen, it was term 2 en dwe mara abich. Dwe mara ang'wen kama chieng' moro. Adok e ot awuok Dodis kama lady ne goche. Nkop kanyo be nause ga CDs na. To kadok koth nochwe. Kadok e ot tayudo ka naloso ga stock na moro ma CDs. Kod mattress mananinde ga, not mattress, nen cotton. Carton. Float e pi kama. Bwana nadok chien kama mabet piny. An galama moro itoka ka. Mabat no ng'ado. Na yuak. Because nang'iyo ni mama wangima, baba wangima, why am I going through all this? Adak ka ng'ama jonyuol ne onge. Makaw sima gocho ni mama wa. Because namako ga namba ne. All this niliga gi namba ne? Amako namba ne wiya. Kagocho ne minwa nokona, and I'm sorry to say this in the live, she knows about it. Nena se nyuoli manyisi baba uwe thaga gi simu. Mong'ado na simu. I'm sorry to say this, she's aware of it. Igone simu duki kama. Yeah. But chandruok mana kale at that time. Baba umano simu nene bene nene. Nodagia, ang'e. Nidhi nyaka ire. Modagia. Koro, that is the day I made a resolution to come back to Siaya. Koro Siaya kanidagi kada mama kadano. Koro kaduogo dala to jokania owacho no gol dala nyathi mugogo kanya donje da e dala ni kamin gi poko donje. Mano koro the following day mana idhe gari. Nikopa I had some money. Hope na urumo nikopa stock mana pango float ga ipi. Koro pesa manenda uso Dodis chieng'no na idho godo gari. Ndalo no gari nen 600 700 Mbokenya. Kora biro Siaya tadok ka kwarwa. To wach ni nyathi mugogo ogo dala maligagla nyathi mugogo kodonje dala kamin pokoni. So I'm stranded. That is the last day I went to our home. Kama niko nan korwa. Aparo koth ne chwe. Kadhi korwa baba wana riemba. Korugi kada ugi ka baba. It's a same village opposite nini Akalandara. Koro kana dhiyo to baba wa riemba. Kano riemba na wuok ka pi wanga because I really felt rejected. To naromo gi ng'ama danwa koro. To temo hoya no mondo wadog to nyise ne okadog. And it's unfortunate it was the last time I saw her. Next time 2018 she passed away. Sorry to say that. So when I felt rejected that side, the only money now I had at that time was 3,000. Kora manyo ot ng'iya. Wuoyo gi mama moro momiya ot achulo siling 1,000. Ma higni adi koro? Mama no noti. In gi stage metimo kama koro mebedo rejected? I was 17 years. 17 years? Yes. Koro mission na maduogo dala en dok school. Koro kana wuoyo gi mama no that day, ema mama no nomiya kama ninde. Nkopa ng'e gi chandruok nomiya mana cartons. Ema na ninde achako fresh kanyo. Koro the following day adhi Aluny primary. Aluny mana drop ye. Ayudo ka edu teacher mana weyo kanyo Mr. Wayodi had already left and we now had Mr. Reta. Koro ka I explained myself to Mr. Reta nyisa ni ng'ene kani drop school. Aparo ne giluora be. Being how I was. Giwacho ne Mr. Reta wacho ne being nini drop school ka onge to jopuonje mane drop mani drop pod nitie. Wa consult gi. To dhi to consult gi. To jopuonje tamare. Ne nyathi mosebedo chokora mosebedo jakwath bro kethonwa nyithindo. Magi tuona nyafas masomo Aluny. No ka give up. Adhi Kirindo. It's a walking distance between Aluny. Ing'ada through Dondi to in Kirindo. Kana dhi Kirindo ayudo japuonj. Good luck. Japuonj mane en Kirindo. Japuonj mane ntiere Agoro Yombe. Kore ne my teacher. And I have history kode. Aning'eno janyuolna guardian na nokomako bada. Nitera high school.
naluwo joma kale dhogedo ka dhi e skul. And I was very, very brave. Ayudo ka ji nitiere assembly gi law dala. That's how I started school. To japuonj mano admita kaka nabiro no ne en head teacher ni. Koro ayudo ka nogole Agoro otere Kirindo. So when I went there, tapimo ni. To nyisa na anya dwaro mi nyafas, lakini kelna ng'ama biro chung'ni. Koro ang'iyo nadhi aom kwarwa, to nitie kaka jaduong' ne nitie nokadwa miya stress. I didn't give up. I went to Karapul Primary. So when I went to Karapul Primary, nikaomba nafasi ya kuona head teacher was Mr. Kello. I'm saying the true story. That's why I'm mentioning their names, because they can testify on it. So when I went, nikaongea na Mr. Kello anipe nafasi, nikampea story yangu. I think pia yeye aliogopa, akakataa kunipea nafasi. So kukataa kunipea nafasi, nitiere mirima moro manodonjona. Nachako ywak mbele ne kanyo kawuok. Koro ne nitie japuonj moro e skul no niluongo ni Mr. Mwalawa. Mr. Mwalawa ema dinena kawuok kaywak to luonga. We kijana kuja hapa. Kadhi, shida ni nini? Nikamwelezea. Kumwelezea, Mr. Mwalawa nomako lweta motera head teacher. 2014, term 2. Monyiso head teacher, let us give this boy a chance. You have a desire to school. To school. Dongene gi miya nyafas. Koro gipenjre na dak kanye. Koro abende nyewe okanyal wuok ng'iya ta somo Karapul. It's a distance. Japuonj no penjo, okay, wamiye nyafas, odhi dak kanye. Nyathini odak kende. Koro abende achako reason, okanyal wuotho from ginene ng'iya to Siaya. Koro gimi assignment na manyi ng'ama nyadak go Siaya. Koro ka go to Ruby, the only person I can approach is pastor. And that was pastor of JCC Siaya, Pastor Yo. Kamane pokileme. Oyudo ka sega dhi wer kuro. Koro ne wang'ere. Koro kadhire tapimo ne pastor anadwa dok e school. Penja gimo mi adwa dok e school. Ne wabeda conversation ma deep. And we got attached with him. He became my father. So monyiso one of his sons in the church, mondo hosta Rabango. Koro I will stay with the son, tadhi school, Karapul. And life was never easy, because ka wuok e school tauso CDs na e town Siaya. Ndalo no devolution yako biro county pod ochemka. Koro ka wuok e school godhiambo tawuoth e town ka uso CDs na. It wasn't easy. To production CDs koro ochopo kama CDs gorumo. Koro awuotho gi CD na achiel ka kwecho. To nan ga gwera ni ka ginene ka winjo kama igo e thum. Taringo ta adhi timang'o. Adhi wer kuro. To kama microphone na wer ji nyaka an bi miya lagi pesa. And that's how I used to survive. Unfortunately, I had to drop school again the same time because it wasn't easy. Yonge gi madicham malongo, maisha tek. I had to drop again. So to cut the long story short on my life schooling, I ayudo nyafas koro after dropping Karapul maduogo Nairobi. This time around na ayudo relative na moro e gweng' kucha. Mano miya nyafas dak kode Ruiru. Koro adok Nairobi. Adak kode Ruiru tauso CDs na. Odhi kamana romo gi mama Mkikuyu omiya nyafas matiyo ne kambi kaka jaywecho Westlands. Koro en no deal gi tweng'o. Koro an natimo cleaning mar office no. Mos kamano kochopo 2018 to ng'ato advisor no there's a way manyalo somogo kata kaduong'. Ema register go for KCPE at St. Peter's Clever. Makalo penj. Ayudo 286 marks. From class auchiel to timo penj. No ka timo kata class abiriyo. Yeah. I just registered direct for KCPE. And now emphasized myself on revision. Koro kakalo penj to women rep ma Nyandarua. Ilongo no Faith Gitau.
naromo kode katika hii harakati ya kufanya kazi na huyu mama. Akataka kunipeleka shule. Onyiso madam manatiyone ne odwa kawo tera Nyandarua. Mondo adak kode Nyandarua kadhi e day school. Ng'ama detamre dak gi women rep. But nabet piny niko at that time my brother nasega miyo nyar ng'ato ich. Makimana gi kanyo Nyakora Magajwang' sigana ni thoth pok wachopo kata gimomiyo Nick Ongoro dwa bedo kanye kom ma senator. Sigana ni late, sigana ni pek, sigana ni bende nigi geno. Ne jal ma bende samoro kalie matek Nyakora Magajwang', wan kande kachiel kod ausip ma bende longo ni Ongoro, sigana ni temo nyisowa ni onge matek. Ponono ni in gi yie to in gi lek mari titimo matek kata bende kale chid nade Nyasaye du Nyakora Magajwang'. Wadwa make gi kanyo wadhi yu matin kang waduogo to wadhi chako gi somo pachi ka to wadhi adhiya atire lekne mar bedo senator from class 6 to class 8 KCPE 281 marks Nyakora Magajwang' and 86 ok en gima yot. Waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Nyakora Magajwang' kamora mora mitira ka uthulo makende marwa kikende telono mara rio telono mugi kama wan kande kachiel koda Ongoro mabende miwa kacha sigande mabenj Nyakora Magajwang' ma en achiel kuom
jogo mojwang' nyakoro jwang' iwinjo kako nyiso ni en nyathi manonyuol e Simba, okwede gi wuon gi kendo chako kwede gi min gi, otemo matek mondo odhi e skunde nyaka mag gwenge gi kany Korom Gajwang' mochako kwede Nyakorom Gajwang'. Kwatieko mana matin awacho ni wan kandi kaachiel kod ote mabende ni kendo somo ote gi kaeto wadhi achiel kachiel to dhi nyiso ni to lek mane kata mana gino mare mabende odwa kelo ne kacha jo Siaya. Injo kowacho ni telo mokwongo ni en kacha gi migawo miluongo ni Thuon Geno Foundation mabende koro kedo ne ratiro mag jo machuo kata mana nyithindo machuo Korom Gajwang'. Wan kandi kaachiel kod iluongo ni Pius Omudho. Ba inda be neno gini bwana. Indano indano Karinga malicha again bendo parogo ineno kana loso CDs na and one of the stories that motivate me is Inda. Indano nobody could believe ni could be Inda today. Ne wariedo kode kama ma Brian River Road kwa loso CDs. Ma Inda ung'eyi maber. Of course. So wan gi Pius Omudho mano manager wacho niya kauru mos na achiel kachiel ka un e studio kanyo. Omudho wakawo. Kato wan gi Castro Biro wacho ni mano osiepa Ongoro. Iyo story is very true. I can testify. Ineno Castro ni. Castro ni nen classmate na. Apara noneno chandruok mango. Monyiso min gi mondo donate na school uniform. Kuop uniform manarwako mateno oyech. Toka ni natwang'o ga tuoro. T-shirt oyech. Shirt oyech makori ibawa bag tuoro. Ineno usi matuoro na. Emani wetwang'o ga. Koro one day he surprised me. He talked to his mother and they donated to me a school uniform. Pair. Salute to him. Osiepe miparo, osiepe midewo. Kato wan gi Castro mano ne ber kabisa. Wan gi Papa Alois wacho ni waoro mos kendo twak iye ber. Kamana Alois. Then one gi Edwin Gor wacho ni very sad but a very motivational story. I am currently assisting a young boy in Form 4 who was also rejected by the father. He was born out of wedlock. Fathers wabeduru joma beyo. Boy child is really suffering. Bro Nick, your dreams are valid. Keep it up. Of course geno nitie. To Nick, ma inyalo wacho kiyie to kata benya sani koro jahigni adi? Aja 28. Adhi bedo senator ma Siaya at 29. Youthful man, tiekna sigane ni kato koro wadhi. Ma koro ise ni dhi kawe kata gi woman manyan wach ma koro kano mi opportunity to ka nan gi nyako ma bende really contributed in changing my life, shaping my life. In fact, she's the one who advised me to go back to school. Okay. And she's the one who used to school me. Iluongo no Masi Awuoro. Yato na nigi tije motimo. She's a teacher. She's a teacher. So, Masi advised me to go back to school and she would help me study. Koro kane mama ni omiya nyafas madhi e school. Ta para na asemi nyar ng'ato ich. Adhiwe Masi. At the same time, akokwano ni why am I going to school? Personally, I want to be in business. In business, I don't need papers. I'm going to school so that one day I can be a leader in this country. No. Locking myself for 4 years. Manning in 2018, mi moda wuog. A high school. Mano 2022. Koro kaka corona be nokethani, do they escalate nyaka 2023. Koro akokwano, ma penjora gimomiyo adwa dhi e school. To yudo kanyar boss nani, usomo US. Uduogo ga manyo ga tich, aneno ga office ka. Nogolo doke ita. I turned it down. Manyiso Faith Gitau, nan kidwa konya, an gi lek mar yawo kambi. Matwengo nyiewo na charan, nyiewo na kompyuta. Mokecho koda. Nyaka boss na nokecho koda, nyathi marach okadwa dhi e school ta yudo opportunity. Who would turn it down? But ne giriemba. Koro ka giriemba, ta dhi Zoros. Zoros ne my church mate at Faith. Zoro mauso pini. Pia anaitwa Faith. Faith through chuore fuko engineer mar Kenha. Gimiya nyafas matiyo nigi supermarket Lang'ata kacha. Tingo mzigo kanyo. Tiyo matek anyiewo godo laptop na mokwongo. Kanyiewo laptop siling 9,000 Rongai, koro achako wuotho e skunde. Oriemba tich. Achako wuotho e skunde.
Katimango ka amanyo nyafas matimon gi calendars nini mani ng'en 2019 early January. Mos kamano to 2020 tayudo nyafas maduogo e kambi mar my former boss. How marach corona dwe mar adek adonjo dwe mar achiel dwe mar adek corona oketho. Abedo jobless again. 2021 tayudo nyafas madhi tiyo 2020 no kadhi rumo madhi tiyo Coco. Ing'e Coco? Pudi mana gi class certificate ma class 4. Na chomo interviewers gi certificate ma form 4 no magi wacho na I'm creating story. I should produce the form 4 certificate. I insisted that's the only, in fact I don't have that certificate. I have the result slip. So form 4 ni don't know kede. Abkelo ni kama time form 4 na koro. Kora tiyo Coco. Ka uso Coco kuka no dandora phase 4, phase 5 and phase 2. Mago kuonde mana use. Awuotho gi kuka no ka uso. Odhi kamano, ng'uno Nyasaye olorna ayaw kambi na mokwongo matwengo. Vis Glove Africa. Yaw kambi. Kenyatta Market. Galexon House. Ayaw kambi ng'uno Nyasaye bende adhi kora manyo tije. Amanyo tich Weston omiya tich matwangon gi Sude. That's how my life started changing. Koro 2024, to cut the long story short, I registered for KCSE at Wagai Adult Educational Center, mayudo C+. Kanye mana wache ne indeed, lek nacha, karadiero biro. Sani uchopo. C+ to kinyono kata secondary school. I was just tutoring back home. And here we are. Masani said the college. Na join Nairobi University. Lakini dicho semiyo ka attend classes. So I've suspended it till I'm a senator. Then I'll... Wow. To cut the story short na kura mgajuan kamora maramitira wan kandi kachel kod koro ilongo ni Nick Ongoro mabende koro wuko kacha lek mare ne nyako donje parliament building kach kura mgajuan kodwaro komno ma senator. Kwa dhia dhembele angome dwaro lokrok mana bende kodwa ni mondi kel ne siya jo siya. To siya ni mano kudwari siya ni usejuangi siya ni bende koro kata kinene to piwangi mabende koro chuere to podwa ni tinegi. My idol is called Barack Hussein Obama. And I do study how Obama started. Obama was fighting for the right of a common mwananchi. And I believe I'm going to be the Obama of Siaya. Why? My dream for Siaya is very simple. There are only 3. And that's why I want to be Senator of Siaya. A proper oversight, proper representation, and legislation. That's why I want to be the Senator of Siaya. And that is the new thing I want to bring in Siaya. How do I ensure Nuka resources Okele County wa allocations begiti yo maber? How do I ensure no ka budget obedo passed the county assembly? Bende giti yo. Bendo budget no bedo implemented. How do I ensure no kapo no nyithiwa? I don't want to say no jomantiero hala cow loans to timo godo tenders, then they run into depression. Ni kuop gitiyo magitieko to files gi ko omo pesa to chulo joma moko. That's the work of an oversight person. The person who have been mandated by the government, by the people to do oversight. MCA and the Senate. Background nini? Bende no ka samoro ogoi koso geri eido komno mar senator. Background na. Onge kama ogoyago ni kuop kama do ogoyago in academic papers. And I attained a KCSE. I sat for KCSE exam offered by NEC. Mane kama do ogoyago. My story is a true motivation. Nikech siya samoro wajo ka bende jo sesa wacho ni ma dwa mi Ongoro lakini Ongoro wuongi ichalo ng'at mano mano siasa machon gengi. Mano siasa machon ok sani. In fact, my story, my win as a senator of Siaya will be a true motivation to our people that indeed there is hope
for any living person. Ma endi lek ma chieng' moro kabedo senator, ng'ama ne nenaga e street Nairobi kacha, nyaka duoki kata ka geno ne nolal, nyaka otimie neno ni geno nitie ne dhano mangima. So my story, I'm very proud of it and it keeps on motivating me. Anytime I feel like giving up, taparo ni nadhiga parliament, tawacho ni chieng' moro nadonj ka. There's nothing stopping me. Iwacho ni sani chung'e gi ng'ato chung'e gire. Age ni podi ng'ama tin but nyalo bedo ng'ama tin tisetimo gigo ma bende samoro oganda nyalo neno na jo Siaya. Gik masetimo through thuon gweno. Nitie jo masepuonjo through thuon gweno. Nitiere lives masetach through thuon gweno. Nitiere gwenge masekunye pi. Ma ji modho pi miluongo ni pi geno. Ji modho ngoro. Thuon gweno. Chama samoro bende nyalo ga kelo kacha ng'ikruok kata mana achiel ariyo adek. Nyiswa ni to idhi chung' gi chama mane? One of my activist mentor called Senior Council Governor James Orengo. Chieng' moro nowacho ni Od Meru en Od Meru ma kata ochwer en Od Meru. ODM ka ema nyaka gwere. Adhi chung' gi ODM. ODM man ine kweth mar Linda Mwananchi kose Linda Ground? An chama na an ja ODM to chama na en oganda mantie ODM. Oganda nigi paro mopogore opogore. Mokwongo James Orengo nie chama ma pingo chama Linda Ground kendo wacho ni gin gidwa golo Ruto. Ok giping Linda Ground. Ideology ema ok rom. To bende don't be surprised ka jogi niga kamoro achiel. It can be a political game. Inyaga paro no sijui no inapenjie. Nyiwinjo ni gare masifuna tiyogo en gach ODM. Mabedo fueled gi ODM. My friend, it's politics. Don't be surprised no the Linda Ground and the Linda Ngoa. Linda Tumbo. No, Linda Ground, Linda Wananchi. Pole. Linda. Inyayodo ne nga Linda chiel. Linda ODM. Nango. Politics is about it's all about calculation. In koro dongine ka weche richo ODM Linda cha. In saman koro gi Orengo ne wacho ni nokwero gi to noka giwinjo. Nyalo bedo. I don't know, but to my analysis, it might be a game plan. It might be a game plan. Yeah. Niko iwinjo lawyer mar baba no wacho no nani anaitwa nani Sifuna. Sifuna was a exit plan mar baba. Iparo no buru ento fuora en no kongeo weche gito the same Raila iwacho no buru ema en ga advisor mare. So these people, they might be one. And siasa dhi kawo kore December. Kama koro wachomeni. Kachopo December ya kibiro ng'en who is who. Makata imbe nyachopo December tedhi gi independent. Independent okawach wachne. According to the dream man go. Independent want to give me that power. One of the biggest dream why I want to go to the Senate is to champion for free education in Kenya. I want to propose a law. I want to table a bill before the Senate so that we can have a free education in Kenya. In Ghana, drop school. By the way, I dropped school because of 300 shillings during Kibaki era. And Kibaki had given us free education in primary. Right now, government no go capitation my free education. To kill no CBE. I support CBE. One of the things my champion for and technical skills. CBE, Nyayo. But CBE is very expensive, my brother. Samo weni, nitie nthindo moko e gweng' mthijo dhier, modrop school, mana nikuop gionge nyalo. Koro aneno ga wadhi mbele ka, wachomo kama nyathi jadhier, ok dhi yudo nyafas madhi school. And I believe Kenyan government is capable of funding free education from playgroup to senior school. So one of the things why I want to go there is to bring a bill and target na enachiel. Kabedo senator tado bedo education committee.
mondo a champion for free education ka an independent candidate. Ingen kata mi mondi convince other senators ni support bill nani is a problem. Kora adwa dhig jogi ng'wech umundu ODM ka kagiluoka ya kako kaneno ingen dalili ya mvua onekana mapema. Chago kiwacho kacha ni mani wuok siasa ne chalo kund dhok to oganda ma thoth bende wacho ni dongruok sana ma e kaunti ma Siaya ok dhi makare sana. Inyalo wacho nang'o? A government without an opposition is not government. I cannot speak about no Governor Orengo Okti mara nini. I will blame the MCAs. Senator Wato and Ngat Murumo old. I will blame the county assembly. They have failed to do their oversight job. Mock governor. Or governor. Inani tiji ka endi kionge somebody supervising you. Minge ni kitimo marach to ngato penji. And in fact, not that I'm not going to Governor Orengo Debe, but Orengo have tried. He have tried. According to venye tunamjua, kaka wange otemo. But UDA senator. Marango wange makotimo makosa tikwere. Ka corruption muro neno kaka mini neno akwedo kande. Magmayo nyithiwa pesa. Ni wuondo gi nindiko gi tich over 120 million. Koro, as at now, I don't want to talk about county government nuku until they get a serious oversight person. County government must be given a thorough oversight. Manemo mineno Ruto, temo mimondo utini jopiny. Niku opposition okete kakeka. Koro abe ni county assembly tiyo tijgi mar oversight. Sani donge gi Orengo propose nyinge. Nyinge mag jomo paro no nyalo konye tero county mbele. Nitie joma have a bad record there. And because county assembly are in bed with the executive, watapitisha wote. Bineno kaka William Ruto tiyo na oganda chutho to ya Onagi Republican die. Of course, Ruto is delivering to Luo land because he wants voting. Ngeni sami sero nyako kadwaro suko wiye timiye. Nyako kadwaro pesa mar the out timiye. That's what Ruto is doing. But to my expectation, no. In kurka jenzi wacho no kwame. So kata jenzi wacho no kwame to Ruto dhi yombo. Ineno ka ng'ama Nyaland. Manyiso ni Ruto kawo kom no 2027. Mano, we should not even debate about it. Nyisanga madhi yombo Ruto. Chunya wuon, I would like to support Kalonzo because Kalonzo have stood with our father over 15 years as his sacrifice. But kangani no yombo ukunti system. To mainga mano install Uhuru 2017. Idwaga yombege kanye. 10 year sitting president. Idwa yombege kanye. Koro nganga no Ruto is the president till 2032. Let us debate about 2032. Mana kanyo koro mgajuan kamora mora mitako thuma kenda magoniro kamano madunga inya kumkete mana chuny Onagi TV kama taichoni podenan Steve Jameson kande kachiel koda ilongo ni Ongoro mabende koro wuko kacha mar kao komno mar Senator ma Siaya County nyakoro mgajuan wang'ane ka bende wan kande kachiel koda ote moko ka ni to janeno bende nigi gino masamoro bende wan ka gilongo ni hon Nick Mugabe wacho ni geno nitie owadwa Senator isekao. Wan gi ilongo ni Castro Obiero wacho ni company tumekuwa na yeye akifungua was not easy. Wan gi Kolo Otieno wacho ni he came to our school in Karapul Secondary. He is a hero. He is a hero. I can remember you promised to work with me in your team. #Youth for Youth. Big up my friend. God bless Senator Siaya. Geno nitie. Castro Obiero tumechimba maji Agoro Oyombe. Buga kariseti yoka okiyot. Watemo. Gini karikao. Mano geno nitie. Nyakalanda mana idier nam. Nyakalanda. Security keto tight. Bwana. Ane madhi bedo senator. Katilanda mana iwiya.
how so, because you sound so sure, yani in ga diri kabisa ni gini nyaka ikaw. To ina penjie. Ano ken koda diri ni gini ikaw. We monda penjie. Awuog bedo jakwath. Kama e lake mango. Adage street. Ka there is no hope. Tawacho ga ni chieng' moro nyaka bed dha, nyaka donje odni. Mnyaka kama kora chope manyalo wuoye gi japiny muwinja. Kutama. Geno nitie. Geno nitie. Gima ne detama to President Weah once said, the moment he realized that education is the only hindrance to his leadership career, he went for it. When President Weah, before he became president, when he realized he have the money, he have the people, but the only hindrance to his presidential bid was the academic papers. He went for it. And when he came back, he got it. A footballer, former Arsenal player. Koran Bende. The only thing that could be a hindrance to my vision was a genuine academic papers. And I got it. And you have them. And I have them. Wan gilongo ni Mike Ochola wacho ni Senator Watero Youth and Nick Ongoro fits it well. Bedo youth ni bende ineno ka mi advantage moro kanyo. Of course, it gives me advantage because my approach to the people are near. You are going to elect me kajaiga prari ogo chiko. Matiende ne an clear vision. Nyakatinu okabinindo. Nuko after that, abo duogo nukoro kendo chako yiera. Kano katiyo, do yiera. Unlike ki elect ng'at moro ma ochamo retirement benefits, osepuonjo nyithindo, osetimo retirement ne, en gima chande onge. But ki yiero ng'ama rawera ka an man gi lek, nyakati. I have to perform. Wan ka gilongo ni Onik Mugabe ber manade. Churchill Oduro wacho ni asedonjo kae. Wacho ni mboluo chenro kaendo wan kane gi jaja derebo wacho namba kete chenro kama nodunga nyako mkete manaka nyakura magajuang. Nyiso ni to wan gi mesh Kenya wacho ni gini wasekao. Wacho ni gini wasekao mano mesh Kenya ro kama nukum kete mane chenro. Politics kandi benido ka bende utiyo gi jok mopogore. Jogo mage ma bende neno ka bende koro iwuotho gode wuodhi mar kao senator ni. Kata jogo ma bende koro laro kombe mopogore wacha gi governor kata mana MPs ma bende koro sewuok komutugo kamoro achiel. No team up. Me, I'm not going to team up with any governor. The reason why, my vision is clear, to provide an oversight to the county government. How will I oversight somebody? Maobedo siepe na mawatagare go pamoja manyo kom. Mane momiyo most of time iyudo ka senators they don't oversight the governor. Niko pi iyudo ka negi campaign kamoro achiel. Giwuotho kamoro achiel. In fact, agents mag governor agents mag senator. Iparo do nini do oversight that governor. Kata governor timo mana marach, yes sir. Joma tindo gi ithoro ga winy gi e kombe gi sana. Chutho kata mana ka nomination makura ngene ji dhidi nomination ni. Inoga kabende oganda mathoth yuaga ni magi certificate ochiw direct. Be winjo gi makoni? Be winjo gi makoni? BC ng'e ni siasa Tan wayo ni josiaya. Miya uro mbuchu. Ibro landa makati landa inam to nyaka landa. Manyiso ni makati kawe ga goko to nyaka kawe. That is it. Kati landa mana ewi ng'owo malo. So long jopinyo gona kura. Mayombo nyaka landa. I won't accept. Iyo maneno ya zijuku ibiwa kwa short change. Ngore wacho gani sometimes inyalo yombe kura lakini inyiewo joka e polling station kuro samoro gitiyo gi pesa. I'm not aware of that. An gima ng'eyo nukucha abro rito. Wo yomba no yomba fairly. To kik inyiewo gi. Akuta kusa kata imbi nyiepo ni nyalo nyiewo gi. I'm not corrupt. Wo yomba no yomba ma clean. Tok no mayo mbulu. Imaya kichako kanyo. Idwalo kanyo. Bana malek mabedo go chakruok tin na I will protect my votes.
An gi iluongo ni Churchill Oduor wacho ni gir Nick Ongoro ni ber wadonje uru. Millie Chosen Ongoro, senator manyien, keep the fire burning. My hubby, I'm behind you fully. Hagal chodonjo. Mano min piny. Min piny owuoyo. Ineno ka rwakra maler. Min piny owuoyo. Ing'eni en min piny manogeni ka jomoko ok ogeni. Ng'among'e story maber kabisa. Wacho ni nyaka idonje gino. Kamano, wan gi Nick Mugabe wacho ni my brother tells us my mother tell us your story, brother. I say geno nitie for poor people. You are born to be an answer to our generation. Jamani, chama ni moja ni ODM. My mother, mano brother na. My mother once told me that ingeno as much as nakale maisha matek. To nochopo kamoro ma penjera na diera noken mor min Moses. Dikaw Moses witepi. Lakini it was orchestrated story by God himself. I was so surprised one day when my mother told me, nodwa notisa. To kotisa, to dwa noluonga ni Jabez. To penje ne nango. To jisa ne ikia ng'ate muma miluongo ni Jabez. To kone na kia. To mi assignment na check. To kana check story ma Jabez. To ndiko wache 2 Chronicles. It's one of the Bible verses that keeps me moving, depending with regarding to how my mother told me. Jabez ne ng'ama nonyuole chandruok. To nochake ni Jabez ngeje ni chandruok. Ka wang'e neno niya to olamo Nyasach Israel no pare kendo ogwedh mbape. Mano nomiyo abedo gi notion moro kuom mamawa. No chandruok and circumstances ne nyalo miyo Otim gimano timo. Otim kamano. And I don't blame her. Only that story we have to say it as it is. As it is, yeah. Yes. But I love my mother. To your father? And I don't want to speak about it, but I've forgiven him. Only that. Let me not speak about it. Wan gi iluongo ni John Kopio wacho ni thuon mathuon. Churchill Oduor, ng'isna Ongoro ni jogem aluor rite. Ba iriti. Abiro landa injili mageno. Wan gi John Kopio wacho ni great to hear you Mahesh. Telo wakao okwanene ng'at machielo. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang'. Kokamano to akawo thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chuny Onagi TV. Dundo Jaluo, erokamano ne Felix Omondi japicha marwa machuny Onagi TV mar neno ne okawo pichni maler kamoro amora ma untie nyaka kama intie nyaka kuom Gajwang' mondo minewa maber kabisa, kaachiel koda Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore mano wuod Fuonyo Jerusalem dala maler matimo tich makare maneno ni sound kata mana duondo winjo yino makare nyaka kuom Gajwang'. Kapok watieko to adhi miyo kandi kendo iluongo ne the incoming senator Masiaya 2027 thuon mathuon aka Jabez thuon gweno mondo miwa kacha wach ni mbugi kata wach mabende koro nyalo we godo japiny manene gi sani. Ing'eyo gimomiyo aluongra ni thuon gweno. I will explain two things. The reason why iluonga ni thuon gweno, the reason why atiyo gi slogan mageno nitie. Thuon gweno sama dwaro swi kata swi donyo mana e bwo tandagi, swi bro luwe nyaka, thuon gweno bro luwe nyaka e bwo tandagi. I'm that kind of a person that when I want something, I'll go for it. That's number one. Number two, my story itself, it's a motivation to me. That's why I keep the hope burning. And that's why atiyo gi wach mageno nitie. Geno nitie ne dhano mangima. Erokamano. Iwacho na wuo gi Josiaya. Wuo gi Josiaya. Josiaya. Mae Nicholas Okavio Ongoro. Awuod Siaya, modongo Siaya, mosomo Siaya, matiyo Siaya. Ang'e the challenges Masia people are undergoing. I know the desire of our people to have a developed county. Kwayo na en achiel. Ok awach ni umiya tich abi ager nu nderni. Ok awach ni umiya tich
agero nu skunde. Adwa nu miya tich mabedo senator mondo akel mana gik moko adek kende. Number 1, oversight. Number 2, legislation. Number 3, representation. Adwaro ni for the first time since devolution started, aketi office mar senator obedie ma jopiny feel ne gin ga gi senator. Adwaro ni miya nyafas adhi e senate a championie a fight here for free education in our country. Adwaro ni miya nyafas akelie program moro e Siaya miluongo ni Siaya Youth Service. Mimondo vijende wa kata nyithiwa mondwa matindo watero obedie gi technical skills. Ng'ato puonjere twang'o law, ng'ato puonjere bedo salonist, ng'ato puonjere bedo plumber. By end of it, twamiyo gi gimoro miluongo ni startup support mondo wa engage jowa obedie gi sources of income mondo county government bende oyudie iluongo nang'o, oyudie revenue maber mokalo kaka ne gin go. Kwa ne en mana achiel tanyiso ni geno nitie, miyo nyafas abed senator maru. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya. Kotikwan kande kaachiel kod iluongo ni Hamilton Jones wacho ni tuko pamoja hadi kwa debe. Chenro neno ka oganda mathoth mabende oro ka ndie ote mage, thoth gi ni kodi kendo giwacho ni geno nitiere. Ano ka geno nitie adiere. Nyakora mga juango kamano. Mane tayo chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1, Nyakwar Mkael Ogot Wanyende. Kangero wa makawuono ne en wang' mithiedho e magawi. Uritu masani nyaka kendo rom kanyo di ching' makiny.